mabende pod onyorore kaka en bende achiel kuom jogo mochopo kaka achiel kod kanigi lit mopogore opogore. Erokamano kuom loso kod Ramogi TV. Ang'e ni bende achiel kuom jogo moyudo ochopo kaendi tok yudo weche mokiko it kendo chunygi pod lit. Inyalo paro Magoha kaka jatelo ma otelo ne somo kaachiel kod ang'o kendo? Mokwongo we aor kuyo mara makende ne familia mar Profesa George Albert Omore Magoha, ne jaode Dr. Barbara Odudu Magoha gi wuode ma Michael Magoha kuom wito wuongi kendo kuom wito jaot. Profesa Magoha nindo e thuolo mane kawuono ni norito ringre mar owadgi maluwe mondo chopi ka e piny mar Amerika ka gin gi ik mane ochan mondo timre Sabato kata Saturday. To kata kamano Profesa Magoha nang'eyo karawera matin ka ne mbalariany mar Nairobi, University of Nairobi, kama ne an president mar students ma Nairobi. Endo kane an kuno ne warado kode mowaloso siep ni mar na bedo japuonjre matinie mogik manobedo president. To nikech ne an anyuola no luonga mondo wambeki mondo wago mbaka wapor wache weche mopogore opogore. Ipare kaka profesa mar thieth mar urology nyiso ni joma chuo gi gik mang'eny madhi nyime kuomgi no konyo mondo oyud teko. Ai mar ariyo profesa nong'ere kaka japuonj mang'ula. Ata mane klas ineno kano tieko bedo minister to wuok owacho ni en odhi puonjo Maseno University nikech chunye ne nie puonj, ne en gima ohero. Ne en japuonj na kae giko ne bende nadoga romo kode kakoro an assistant minister mar industry ka en minister mar education. Kendo kanyo nwanyiera ni mar ne en morna kendo sunga mane en go wuon koneno ka japuonjre moa e lwete koro bedo kode mesa mar telo ne piny mar Kenya. Lal mar Profesa Magoha en lal maduong'. En lal ne tieng' manohero adiera. Penjo tim chien kanyo nuneno ka Profesa Magoha wuok ka en chairman mar National Examination Council modhi obedo minister mar education motieko tich ka onge kuom mar penj manochako winje thurwa ka. Koro kata mane fuarore e kinde masani ni ang'eyo ni ne ok nyal more nikech noweyo ratiro kendo adiera e weche mag penj thurwa ka. Kamano ni jo dito mwaseloso go kamotelo ne keto ni ne en ng'at mane ohero kedo motegno kendo Walter Profesa Ngire wacho ni ne en ng'at manoko ohero biro namba 2 gimoro amora nodwani mondo obed namba 1 kiketo mane wiye pichini osenyiedhore mbui kama Ngire George Magoha ne manya jopuonjre mier moko donje sekondar onjonyore wi kube moro kanyo endo koponi cho wang'i mbui kodhi manyo japuonjre maonge kod nyalo mar somo. Profesa Magoha noa dala manohero somo. Na somo St. Mary's Yala e kama na kuongo ng'e profesa. St. Mary's Yala kana adhi kapok adhi Orero ne en member mar board kendo kobiro to nyisowa kaka jomatindo ni somo muneno koro kelo kani jomoko biro jare moko bende biro chae to an anyisou ni somo ema keto nyathi jachan bede mesa gi nyathi jamwandu. Somo ema kisungu dendo ni the equalizer. Nyiso ni nyathi ma min gi go anda swekra ko somo maber to kiny norad gi nyathi joma ker gi ministers gi gima kamago. Omiyo kanomiye thuolo ni to nineno ka otemo nyiso jopuonj kendo iye ne wang' masamoro ji wach ni ong'amo chaji manade. To iye ne wang' nikech koneno ratich nyithindo ka irocho to bedo ne marach nikech ong'eyo kuma somo ogole. En japuonj manong'e e piny mangima. Kudok chien kanyo nitie yedhe moselosi makonyo ji e piny mangima moluongo nying Profesa Magoha nyaka tinende manothoeni. Omiyo lal ne biro bedo en owewa gi fuok. En fuok ma okapar ni wabiro pongo e ndalo wani to kata kamano. Oweyo tich maber chien. Oweyo kopuonjo ji mang'eny. Dakteche nitie matinde ipuoyo kendo ipako to mana nikech noa e lwete. Oweyo joma bende nomiyo mijing'o mondo obed joratiro. Ing'eni Profesa Magoha nohero gik mabeyo. To adieri kaka iwacho ne ok ohero bedo namba 2. Kae ne ok ohero mibadhi. Kendo kane temo kelo mibadhi to gore kodi lajre. Omiyo en kuyo malich miwuoro noganda luo kuom wito wuoyi maratipo ng'ow mane wageno e weche mamoko modhuro koro podho. Erokamano.
Nyakura Gajwang, mano David Osiany.